Alipokuwa ananena Yeremia, ji ne paro niya watu walikuwa nadhani kuwa ni ujumbe no en mar ruodh piny Juda. Kwamba hiyo jumbe ni watu wa Juda. Nikech ang'o? Kwa sababu gani? Amen. Amen. Wigi nowil kod wach mane Nyasaye nowacho. Walisahau na neno Mungu alisema. Mondiki e Zaburi mar Daudi. Imenakuliwa katika kitabu ya Zaburi. Sama ne Juda koro wuok e gimiluongo ni piny mar twech. Wakati Juda alikuwa anatoka kifungoni, Nyasaye nokone dhood Juda biro dong' kaka sanctuary mare. Mungu alisema kwamba mlango ya Juda itabaki kama sanctuary yake. To Israel biro dong' kaka dominion mare. Na Israeli itabaki kama dominion yake. Amen. Amen. Juda biro bedo kaka tong wang' Nyasaye. Juda itakuwa kama macho ya Mungu. To Israel biro dong' kaka pinyruodhe kamobeti. Na Israeli itakuwa kama mfalme wake mahali ameketi. Mano emomiyo ataro kanowinjogi. Ndio maana kama dhoruba iliposikia, Ataro ne oa kod ng'wech. na dhoruba bahari ilitoka na mbio, Gode bende mane madongo mane ineno. na milima mkubwa ilikuwa inaonekana. Be kanowinjogi to noringo kendo notugo ka nyimbe. Walipolisikia walikimbia tena, walicheza kama kondoo. Sama ne Nyasaye wuoyo kod Jeremia, Wakati Mungu alinena na Yeremia, chalo gima nitiere gima nowilo wi Juda. Inaonekana kuna kitu iligeuza kichwa ya Juda. Nitie gima nyalo wilo wiyi. Kuna kitu inaweza geuza akili. Mipar ni pek momaki en mar president. Udhani kwamba usitu unayokusika ni raisi, Kata chandruok mikale en mar leader of opposition. ama shida unayopitia ama leader ya opposition. Juda noparo Juda alikuwa na dhani ni pek ma en godo en mar ruodhe. kwamba uzito alionayo ni mfalme wake. Amen. Amen. To ruodhe no Hiyo mfalme wake ema ne Nyasaye okalo kanyise ni Juda, Mungu alipitia akimwambia Juda, in ema idhi dong' kaka tong wang'a. we ndi utabaki kama machoni mwangu. Tiende Nyasaye nokoketo gimiluongo ni ohinga moro Kumaanisha kuwa Mungu hakuweka mnara yoyote. ma kodwa konyo Juda to nyaka okal mana kuom gimiluongo ni ruodhe. Akitaka kusaidia Juda lazima apitie mfalme wake. Nyasaye nochomo Juda tir. Mungu alilenga Juda dhahiri, To koni Juda in ibiro bedo tong wang'a. akamwambia Juda kuwa wewe utakuwa kama macho wangu. Adwa nawuo kod Juda ma en in. Nataka ninene na Juda ambayo ni wewe. Nyasaye makelo e pawni Mungu niliyoleta katika uwanja huu ok en Nyasaye madhi kalo kuoma koro eka obiro timoni. sio Mungu atapita kwangu ndipo akufanyie. Okalo kuom wach direct. Imepita kwa neno la dhahiri. Mondo ka nitie wach moro ma wang' nomaki matin, Kama kuna jambo atakaposika kidogo, to kawuono wach okal direct. na leo neno ipite sawa sawa. Waonge kod katen moro ma wang' ne wageng'nigo. Hakuna katene yoyote tutazuia nayo, Waonge kod pasia moro. hakuna katene lolote. Amen. Amen. Ma emomiyo ataro noneno Juda ka en kende to ringa ringa. Ndio maana bahari aliona Juda ikiwa peke yake. Gode madongo notugo atuga ka nyiimbe. Milima ilicheza kama kondoo. Ma openjgi ni to kare gode madongo uringo nang'o? Ikaulizwa kwamba milima kubwa kubwa, mbona mnakimbia? Nikech weche mane Nyasaye nowacho kuom Juda ochopo kare. Kwa ajili neno Mungu alitaja kwa Juda imetimika. Kawuono nitie weche ma wang' wachni monego chop kare. Leo kuna neno itakaposema itatimia. Amen. Amen. Weche ma wang' wachni Neno nitapokosema wang' nochop kare e ngimani. itatimia katika maisha wako. Mano kata isekadhe pek machalo nade, Hata kama umesapita shida ya aina gani, kata ichalo nade kama ibetie, hata ukwe namna gani sehemu umekaa, kata piny oseweyi, ama dunia imeshakuacha, kata ngima oseweyi, ama uzima imeshakuacha, kata ikwano ni tarik kod odiochieng', ama wanahesabu masiku. Kawuono ni Leo hii nitie jal madwa naduoki e lwete kuna yule nitaregeza kwa mkono wake. Moyo sibuor Imeshinda simba. Ma Jeremia wuod Elekio wuoye. Jeremia kijana ya Lekio alipata kuzungumza, Noneno kochomo Juda tir. Ameona ikilenga Juda dhahiri. Mondo mi dala Juda. Ili boma la Juda. Mier mogere iye. Boma iliyojengwa ndani lake. Odong' mana gunda. Ikue kiganjo. Samoro jachien osego kwano kod ngimani. Pengine Satani amesaipiga hesabu na maisha yako. Mondo dala mane imako kod lweti. Boma ulioshika na mkono yako. Owe mondo odong' gunda. Iwache ikue kibaki kiganjo. Osepango ni weche taka ni wuoya. Amesapanga maneno pale. Kaderruok to osekelo e ngimani. Kama kitia kitanzi amesaweka. Kalal mondo idhi kuma ok ipar ni osekelo. Kama kupotea uende sehemu ujui umesaleta. Ka tuo bende samoro osekelo e ngimani. Ugonjwa tayari amesaleta maisha wako. Samoro gigegi be osewito oko. Pengine vitu zako amesatupa nje. Kawuono wan kod Nyasaye manooro Jeremaya. Leo tunaye Mungu aliyotuma Jeremaya. Okone ni kapok gunda kapok Juda kodong' nono. Alimwambia kama Juda jabaki kiganjo. Tabiro dwaro mondo mi ywag Juda. Nitasilesombelesa Juda. Kuom manowacho niya. Andiko hiyo inasema Nyasaye nochiwo chik. Mungu alitoa sheria mondo jo-Juda duto te. Watu wa Juda wote oywag richogi ka gilamo Nyasaye ka girwako gugru. Walie dhambi yao wakivaa magunia. Kapok achopo kanyo. Ndipo dao kabla sijafika hapo. We adware mondo mi awuoye kuom sibuorno. Wacha ninene kuhusu hiyo simba. Ok awuoye sibuor manie Amboseli Park. Siongelesi kwa simba ambaye iko pale pake wa kuchungwa. Ok awuoye sibuor manie Tisago. Siongelei kwa simba ambaye amewekwa mahali pake ya Ok kuchungwa. awuoye sibuor moter Roma National Park. Siongee kwa sibuor ambaye imepelekwa kula Roma National Park. Adwa nawuoye sibuor ma Yesu nowacho. Nataka niongee kuhusu simba Yesu alisema. Ni en ok obi mondo okwal ng'ato. Yeye anakuja ili aibe mtu. Obiro mondo okwal ng'ato to negi. Anakuja kuiba mtu ili amuue. Sibuor mosenego piny. Simba imesaua dunia. Momiyo chuori mane ichandorigo higni milele. Ndio maana ume wako ulioteseka nayo mwaka yote. Ineno mana picha. Unaona tu kwa picha. Ok inyal chak inene. Huwezi ukamuona tena. Dugi kech mane ukale. Uchi na njaa uliyopitia. Ok ichak inene. Hawezi ukamuona. En tinde oling'. Yeye siku hizi yeye amenata. Kama omuono liende. Hata kama kaburi yake iliwekwa. Ondiko mana wiye ni rest in peace. Ameandikwa kwamba pumzika na amani. Sibuor mane ochwade pinyno. Simba iliyomwanguka huyo. Ok en sibuor manie National Park. Sio simba iko kule National Park. Ok en sibuor. Sio simba mogere ne ot kamoro. Iliyojengwa nyumba mahali. Nitie jachien mane obiro. Kuna kutoka nyuma iliyokuja. Ma ng'ama thin thin mane chalo kod an. Na yule mdogo alikuwa kama mimi. Kawuotho gwedho kod del machalo madwa yudo sani ni. Mungu akimbariki na mbili ni kama nitaipata. Onyalo keto lwete mafuku. Anaweza weka mkono yake kwa mifuko. Odagi moso jomoko. Akatae kusalamu wengine. Onyalo neno ni jomoko chandore e pinyni. Anaweza ona wengine wanateseka kulimwengu. Sibuorno noane gi piny. Simba huyo ilianuka. Sibuorno ochwado gi ka. Simba huyo ikawaangusa. Sibuorno olwaro gi e daraja. Simba iliwaanguka kwa daraja. Nong'inyogi gi pirado. Walianguka kwa pirado. Ne githo ndesipa. Walikufa hapo hapo. Sama ne giywak nanyuola. Wakati walililia ukoo. Sibuor nochako lwaro. Simba akakuja kinyume. Nodino ne gig parde tho manie dalano. Alizuia watu walioishi pale. Ma nyithindo gi olal kama iluongo ni Lodeba machalo mane Mesibosath olale. Watoto wakapotea kule Lodeba inakaa kama watu walipotea. Sibuor ne ema dwa nawuo kuome ni sibuorno. Simba huyo nitanena kumuhusu leo. Iwinjo. Unasikia? Ok en ywak. Sio korogi. Amen. Amen. Ok en chira. Sio ugonjwa. Sibuorno. Simba huyo. Ok en owadgi wuonu. Sio ndugu ya baba yako. Ok en nyiek minu. Sio kisemeji ya mama yako. Sibuorno. Simba huyo. Ok en sirikal. Sio serikali. Oketo ngima oridore. Imeweka maisha yale ya juu. Nitie jachien. Kuna satani. Apako Ruoth. Haleluya. Mane Jeremia oneno. Jeremia aliona. Nosewuokie gono. Amesatoka pale pale kuishi. Mondo odhi ong'wan piny Juda. Ilienda kachome kule Juda. Sibuorno. Simba huyo. Amina. Amina. En emodonjo. Yeye ndiye ameingia. E kuonde moko. Sehemu zingine. Amen. Amen. Oloko gono. Amepaka, ameweka sehemu pake kujiishi. Iwinjo. Unasikia? Ba ok ok rach. Bar sio mbaya. Nitie mana gimopondo e iye. Kuna kitu imeficha ndani. Iwinjo? Unasikia? Osiptal ok rach. Hospitali sio mbaya. Nitie gimopondo e iye. Kuna kitu imehisi kule ndani. Odhiambo ni Jioni leo dibed ni in gi gono mane ikiwa uko na sehemu gani, ma wang'i nyalo neno mane otamo Juda neno? Macho yako inasaona ile siu yako ndio kuona. Jeremia wacho nosewuok obiro. Yeremia anasema tayari ametoka na kuja, Ochamo piny. Anakula ulimwengu. En ema nomiyo chwad Petro, Jakobo gini gi ligangla. Alifanya wakina Petro akachapwa na upanga, Ka koro iyalo injili kama injili inahubiriwa mane odonjo e piny Kenya. Iliingia hapa Kenya. Injili Injili mane omiyo ilifanya jomotho chier. Wale walikufa wanafufua. Injili mane omiyo joma gari ogweyo Injili ilifanya wale wamepigwa na gari ilamo negi choke chango. Wanaombolewa, mifupa inaponya. Injili mane omiyo Injili iliyofanya jomodhier Nyasaye golo e pidh buru. Wale wafukara Mungu wanatoa kwa mafumbi, Oloko bedo ji. Wanageuza na kwa watu. Injili mane omiyo mon mane onyier Injili ilifanya wanawake waliotekwa kawuono gero plode. Leo wamejenga mapuloti. Iwinjo? Unasikia? Sibuorno Simba huyo Jeremia onene Yeremia alimwona ni nobedo gi kwano alikuwa na hesabu mondo mi otieki Juda. Amalize Juda. Gimomiyo tung' nwore e pawni Kwa nini kipa sauti inakuja kwa hiyo uwanja? En rieko ma sibuor oloso. Na hekima simba ilitengeneza. Iwinjo? Unasikia? Sibuorno Simba huyo en emoseng'amo dhoge. Amesapanua midomo yake, Omiyo inego kijende mapok onyombo. Imefanya waka vijana wanauliwa, Omiyo inego thuondi. Wanafanya wanauliwa. Iwinjo? Unasikia? Eto leo kawuono. Iwinjo? En emomiyo nyathi dhako Anafanya kitoto ya mama manyomai alitafutwa, madichuo twecho uume akafunga, madhako odhi orado gi injili mke akakutana injili, moduogo mogony iye. Amekuja akafungua tumbo yake, Eka oyudo ka nyathine otho anafuata kuda mtoto wake amekufa, manyo ogolone nying alitoa majina mar lowo ya tasa, nikech sibuor orado kode. Kwa sababu simba amekutana naye. Iwinjo? Unasikia? Kawuono wan gi ratego. Leo kuna hodari. Ajabu dogo. Ajabu huyo. Haleluya. Haleluya. Sibuorno Simba huyo kawuono leo maber manade. Uwanja iko sawa sawa. Iwinjo jachiendno? Na Yesu huyo Satani Kawuono dhi dong' gi lwete. Leo atabaki na mikono. Jeremia ywage Yeremia alimlilia nikech Juda kwa sababu Juda ni kama ne Jehova hapo ndio Jehova okone mae tong wang'a. Alisema hii ni uso yangu. Juda ni Juda huyo en tong wang' Nyasaye. Ndio macho ya Mungu. Kawuono Leo obedo gimochung', ikuwe kitu imesimama, kata obedo gimopidhi, ikuwe kitu imefungwa, kata otere mokane Ngong Forest. Amepelekwa kule Ngong Forest. Iwinjo? Unasikia? Kata okane ei ang'o, Kama amewekwa tumboni, kata obedo jin. Akuwe machini. Kawuono Leo wan gi gimomiyo kunaye sababu Juda nokalo. Juda alipita. Amina. Amina. Jal manomiyo Juda okalo Yule alifanya Juda ya kuvuka kama kinge pap imebeba uwanja. Amina nogo. Amina huyo En ema kinge. Yeye ndiye alimbeba. Haleluya. Haleluya. Nomiyo mier Juda owe. Alifanya boma ya Juda ikawachwa. Nomiyo mier manogero owe. Alifanya boma iliyojengwa ikawachwa. Nomiyo roteke Alifanya hodari pambo chamo umgi gi dhogi. Wamekula pamba. Nomiyo Alifanya mon manedhi gi komba gokinyi wale wamama walikuwa wanaenda kikomba asubuhi okow wamesindikizwa, pambo chamo umgi gi dhogi. Wamekula pamba. Kawuono roteke onge. Leo hodari hakuna. Nobiro ne Juda. Alikuja kwa Juda. Sibuor onogo Simba huyo mondo mi ocham Juda ili akule kasini. Wuok ni gono. Ametoka pale pale wa kujisi. In kiwuok. Wewe ukitoka Nyaka iran gi joma richo. lazima ukutane wabaya. Kawuono wan gi jal mabiro pie gode mbeleni. Leo tuko na yule atatuliza mlima mbele yako. Amina mar lweny. Amina wa vita. Iwinjo? Unasikia? En orewo risk. Ameshinda risk. Kawuono Leo e pawni uwanja huu nitiere kunaye jal manonege yule alimuua. madwa nadonj kuome Nataka niingie kwake. ma Johana oneno. Yohana ameona. Iwinjo? Unasikia? Ka Johana oywago piny Yohana amelilia dunia, to kone niya, akamwambia nitie sibuor moro kuna simba fulani mosewuok. amesatoka, En be oa e dhood Juda. ametoka lango ya Juda. Sibuor onogo. Simba huyo En be owuok mana e dhood Juda. ametoka lango ya Juda. En onogo. Yeye En iluonge anaitwaye ni ruoth mar ruodhi. mfalme wa falme. Amen. Amen. Iwinjo? Unasikia? Sibuor mowuok e dhood Juda. Simba iliyotoka kwa lango ya Juda, Mosebiro yeye ndiye amekuja mondo ogol piny atoe ulimwengu e lwet sibuor. kwa mkono ya simba. Owuok e gonde. Imetoka pale mpaka kujisi. Sibuor no Simba huyo ok ng'at machielo. sio mwingine, Amina nogo. amina huyo. Ndiko wacho Ndiko nasema ni nolimo dala Bethania. alitembelea boma ya Bethania, Oyudo akapatikana ka jal mowuok e gono yule amesatoka sehemu zake, osenego Lazaro. amesaua Lazaro. Mariam gini ywak. Mariamu analia, Yesu nyiero. watu wamecheka, Okoni injili onge. amesema injili hakuna. Lazaro nowuotho gi Yesu. Lazaro alitembea na Yesu, Sama ochamo dhoge. amekula pamba. Iwinjo? Unasikia? Sama mina nodonjo Wakati amina aliingia, e wach masomo Yesu nayosoma ndiko wacho ndiko isema, nopenjogi aliwauliza kama okete Lazaro. bali Lazaro amewekwa Osiepne baba rafiki yake kawuono. leo. Kawuono Leo biro gore. itapigana E dakika matin man go kanyo. dakika kidogo ninayo hapa, Injili biro gore. injili itapigana. Sibuor no. Simba lazima aende, Sibuor no. simba huyo Nyaka odhi. Sibuor mowuok e gonde. Kawuono ketho gonde. Noloso gonde. Mapamo chamo um Lazaro. Mokan Lazaro. kama Lazaro amewekwa. Ma jo-Yahudi oywak. Wayahudi wakalia, Ma gineno wakaona ni injili orumo. injili imeisha. Manuel koro eka odonjo. Ndiye ndiye ameingia, Nino keyo jo-Yahudi. injili ndio kwa Wayahudi. Kalamu ng'ama tame ng'eny. Yule tani mingi Magolo gimoro e pidh buru. anakula kitu kifungoni, Magi gimoro piny. anatoka nayo juu. Yesu wes. Yesu anasema Onyalo ywayo gimoro piny. anaweza toka kitu ya chini. Obuga. Kumbuka Abu nogo. sababu huyo Odhiambo lit. ameviona Awinjo ratego. Sudari. Chorine. Songa uone, Chorine. hebu songa, Chorine. hebu songeni, Chorine. hebu songa, Chorine. hebu songa, Biabine. chonjo uone. Kawuono. Leo Kata tek. hata kama ni ngumu, Kata sibuorno. ama hiyo simba Oriwo giri e dhoge. amekula kitu yako, Kata oriwo nyathini. amechukua mtoto wako, Kata oriwo chuori. ama amechukua ume wako, Ool gidhi e osiptal. unafaa uende hospitali. Kawuono giri. Leo kitu yako Were. inawachilia, Kawuono were pap. unaachilia uwanja. Kawuono. Leo Yohana nowinjo. Yohana alisikia King'ise. akamwambia Ni sibuor. kwamba simba Mowuok e dhood Juda. iliyotoka Juda Amina ma nyakwar Obed. amena miliko ya Obed Osewuok. amesatoka Mondo orad gi sibuor. kutana simba Manade magamo gemni. ambaye anasumbua umati. Kawuono. Leo Amina nogo. amina huyo Emomiyo ndiki kuome. imeandikwa kwake, Ni jakuo biro mondo okwal. hawajamweza na kulaibe Mondo okethi. ili haribu To en. kisa baadaye Sibuor nobiro. simba alikuja Mondo wabed gi ngima. tuwe na uzima. Kawuono. Leo Obed typhoid. ikwe typhoid, E nying Yesu. jina la Yesu. Obed ang'o? Ikwe nini? Obed kansa. Ikwe saratani, E nying Yesu. Yesu. Sibuor nomako ang'o? Simba ameshika nini? Mako ang'o? Ameshika nini? Gunone ni kanye? Ameweka sehemu yake wapi? Winjo Yesu ma nyakwar Obed. Jina la Yesu mjukuu wa Ben. Amina maratego. Amina modari. Jal ma komake. Yule akimshika Omako jalcha. ameshika yule Manose Alisaa osa. Manosebedo. Alisaa kwa. Osedak e ward. Amesaa kwa kwa suka 37. Mpaka 38. Kaonge. Kama hakuna Duoko maber. Hakuna jawabu mzuri. Ajabu odonjo. Ajabu akaingia. Ondike injili mar Johana. Ndiyo imeandikwa kwa Injili ya Yohana 5:6. 5:6. Ni Yesu nopenje. Yesu alimuuliza, Ni be idwaro ngima? Je, unataka uzima? Be idwaro? Je, unataka? Wapenji jansomi. Wacha nikuulize hapa. Pawani. Hiyo uwanja. Kawuono adwaro wach matek. Nataka jambo kigumu. Adwaro jatuo. Nataka mgonjwa. Manade. Yako ina gani? Adwaro wach. Nataka jambo Matek. ambayo ni ngumu. Manade. Jambo ina gani? Osetemo osiptal. Nimeshajaribu hospitali. Injili dwaro choke. Injili nataka mifupa. Injili. Injili. Adwaro choke. Nataka mifupa. Matuo. Ambayo imekauka. Tata marono ne. Mungu ameanzisha. Historika. Haya nini analifanya? Authority face authority. We press into the night. Winjo. Unasikia? Adwaro wach matek. Nataka jambo ngumu. Jo ukimwi obet piny mos. Watu wa virusi wamekaa tuli. Ukimwi noseyud yath. Virusi dawa yake ilishapatikana. En agoye pes. Nimepitia. Adwaro. Nataka Gimotur. kitu imevunjika. Ere jajali. Amepata ajali. Kela ka koro. Aleta hapa. Asewinjo ruodha. Nimesasikia mfalme wangu. Amina jal mananeno. Amina yule aliniona. Chango Eunice e lweta. Akiponya Eunice mkononi. Ka gari ogweyo motur. Kama gari imepiga. Awinjo sibuor. Nahisi simba. Watego ruodh lweny. Udari ya vita. Amina ya. Ninaona. Yesu. Yesu. Glory. Hey. Ere. Iko wapi? Ere gima noikne pawni. Ni nini iliandaa uwanja huu? Ere gima otho. Ni nini imeoza? Ere kata nyathi motho e odni sani. Mtoto aliyokufa katika hii maploti. Ere. Iko wapi? Pap dwaro gima otho. Uwanja inataka kitu imekufa. Nyiseche opogore. Maungu imetofauti. Iwinjo. Unasikia? Mating'o ni opogore. Nayo baba ina tofauti. Ere. Iko wapi? Iwinjo. Unasikia? Ere jakansa. Mtu wa saratani. Ere gikoro. Ndiko wapi? Ere gikoro. Wako wapi sasa? Migi sibuor. Kwani wape heshima? Mane jere mane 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 Johana oywago. Ya Yohana aliyombeleza. Mane ong'is Johana. Aliwaambia Yohana. Sibuor mowuok e dhood Juda. Simba aliyotoka lango la Juda. Amina manyakwaro Ben. Amina mjukuu Ben. Osebiro. Ameshakuja. Sibuor osebiro. Simba amekuja. Watego osebiro. Hodari amekuja. Watego osebiro. Hodari amekuja. Odhiambo. Jioni. Ondike Mariko. Imeandikwa kwa Mariko. Chieng' oloko lando. Kama jua inaenda kutua. Oriembo. Alifukuza. Chiende maricho. Pepo mabaya. Yesu noriembo. Yesu alifukuza. Chiende maricho. Pepo maovu. Ochango joma tuo. Aliponya wagonjwa. Odhiambo. Jioni. Awinjo Yesu Masihi. Naisa Yesu Masihi. Awinjo jambo. Naisi ajabu. Awinjo Yesu lwanda. Naisi Yesu mwamba. Ondiki. Imeandikwa. Noriembo. Kawuono. Kelwa. Kel piyo. Kel. Ere ng'ama tuo ka? Ting' badi malo. Ting' ating'a badi malo. Awinjo overtaking anointing. Adwaro ng'ato. Adwaro jakansa. Adwaro wach matek. Ating'o chang. Ma Yesu miya yalo. Odhiambo Ondiki. Nochango joma tuo. Ponya wagonjwa. Ere Iko wapi? ere ipondini sang'o? Bado unangoja nini? Jolweny biru ka. Wanajeshi njoni. Wadwa lamo ne joma tuo gi. Nataka kuombea wagonjwa. Biuru ane ka. Njoni hapa. Ng'ama winjo ka tuo. Yule anajihisi kama ni Awinjo mgonjwa. ka pap olor marach. Nahisi uwanja imetoa vibaya. Bi abiya kik idong' chien. Njoo tu usibaki nyuma. Bi abiya ng'ama tuo. Njoo tu yule mgonjwa. Adwaro joma tuo mokwongo chong. Nataka wale wagonjwa wagotise. Adwaro riembo jochiende. Nataka nifukuze mapepo. Kaka ondika muma. Jinsi imenakuliwa kandiko. Ondiki ni Yesu noriembo. Ndiko Yesu alifukuza. Mano ni wach. Wana ni hiyo ni neno. Odhiambo ni. Jioni ya leo. Kuom nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuom nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Teko. Nguvu. Mag nundu. Kwa mgonjwa. Nguvu. Ere. Iko wapi? Ere. Iko wapi? Ting' badi malo walam. Inua mkono tuombe. Ting' badi malo walam. Inua mkono tuombe. Ting' badi malo walam. Hebu inua mkono tuombe. Ting' badi malo walam. Inua mkono tuombe. Ting' badi malo walam. Inua mkono tuombe. Ting' badi malo walam. Inua mkono tuombe. Gimomoko kumi dok. Kitu inayokwama. Wene Yesu wa. Wachia Yesu. Wene Yesu wa. Wachia Yesu sasa. Wene Yesu wa. Wachia Yesu. Wene Yesu wa. Wachia Yesu. Odhiambo sani. Jioni sasa hivi Awinjo sibuor. na hizi simba, Awinjo sibuor. namsikia simba Mosewuok e gonde. ametoka shimoni mwake. Kawuono mwayalo. Leo tunapohubiri, Dichuo nyalo ywak. mwanaume anavalia Kata e od mareba. hata mnyumba nzuri. Odhiambo mwayale. Jioni tunapohubiri, Mon nyalo ywak. wanawake wanavalia Kata pesa ni e bank. hata kama pesa iko kwenye benki. Jaketho mowuok. Manake yule simba ametoka, Oseketho miere. ameharibu vijiji. Kawuono. Hata leo Sibuorno. simba huyo Odonjo e kanisa. ameingia kanisani Gi weche malil. na maneno mabaya, Gi weche mag tugo. kama vile wa mzaa. Odhiambo awinjo. Jioni nasikia, Awinjo. nasikia, Awinjo. nasikia Rabi. Rabi Jo-Nazareth. Nazareti, Jakwar Obed. ndugu Obed, Ondiki e Muma. ameingia kwa mpigano. Johana nene. Nani unamwona? Johana nene. Yohana unamwona? Openjo niya. Anauliza, To mano ng'a? yule ni nani? Mano yang'no. Huyo ni nani? Odhiambo. Jioni Wabiro yalo. tutahubiri. Simba mano yang'. Simba bado toka. Kawuono. Leo Obed gowi. ilikuwa ni deni, Ichulo. unalipa. Wan gi Yesu. Kuna Yesu, Wan gi Yesu. kuna Yesu, Manuar. huyo manuari, Manuar. shujaa Yesu. Yesu Ja-Nazareth. Nazareti Osebiro. amekuja, Osebiro. amekuja. Iwinjo. Wasikia We ywak. atakulia Kawuono. leo. Sibuor. Simba Moa e dhood Juda. toka Juda, Juda, Jakwar Obed. ndugu Obed, Manuar. manuari, Rabino. rabi huyo Osedonjo. ameingia. Odhiambo. Jioni Awinje. nasikia Rategono. shujaa huyo, Awinje. nasikia Kowuotho. akitembea. Odhiambo. Jioni Awinjo. nasikia Yesu. Yesu, Yesu. Yesu Osebiro. amekuja. Iwinjo. Unasikia Kawa kawa. watu Gimidwaro. unachotaka E nying Yesu. jina la Yesu. Piyo. Haraka Kawa kawa. chukua. Odhiambo. Jioni Yesu no. Yesu huyo Isaya wuod Amos. Soma na Amos Nene. anamuona, Isaya nene. anamuona Kowuok Bosra. akitoka Bosra Winjo Edom. kule Edom. Iwinjo. Unasikia Kata iwuok. hata kama unatembea E dala. kwa boma Ma sibuor ochamo. uwe simba amekula, Kata iwuok. hata unatoka E rangach. katika lango, Ma sibuor oloro. simba huyo amefunga, Wakelo duoko. analeta jawabu. Yesu Rabi. Yesu nabii, Wakelo duoko. analeta nabii. Yesu jateko. Yesu mwenye nguvu, Wakelo duoko. analeta jawabu. Yesu jawar. Yesu mkombozi, Wakelo duoko. analeta jawabu. Usana jateko. Bwana mwenye nguvu, Kawuono ne. leo hii En gi wach. ana jawabu, Obiro wacho. atasema Sibuorno. simba huyo Osebiro. amekuja, Oselor. ameshashuka. Rabi. Nabii Jakwar Obed. Obed, Kawuono en ka. leo wapi ako? Osebiro. Ameshakuja E piny Bethania. kule Bethania, Dala gi Lazaro. mjua Lazaro Sama nodonjo. aliingia, Noloko. alibadilisha Program.